county executive ma health owetugo giji gini is very straightforward. Ing'e na bed ni jogi omak bang' dwe achiel to wawacho ni gitiyo tijgi to jogi otiyo dwe mokwongo, dwe mar ariyo, mar adek, nyaka dwe chochiko kochopo kama koro nego bene miyo yoboke mayango gini koro gine tich to koro ni gin ghost workers onge bwana to yes endelee ni jogi nodonjo to onge asoya mane gigolo tawa wacho ni kare jogi nondiko joma ng'eny ka gikia to mae iwinjo ni ng'ata achiel ogolo 100,000 ng'ata achiel Victor ng'e gima duong' ka momiyo wacho ni DCI EACC nyaka koro go kambi Siaya giwere kata gi counties mamoko ka ok ginyal luoko masiani to kare EACC gi DCI gi koro wet gi oko mondo koro jo Kenya obed ni ging'e nang'o chik onge ka masiani ok ginyal rieyo Victor nyaka koro gigo kambi ka nekech mae makoro olemo miwacho nang'o oliero gi piny giwere macheko ka gidhi nono buge cheko kidhiyo accountants ka maka gibiro timo bang'e ma olemo makoro oliero mana kama koro gipona pona to gisoe jela gipona pona to gisoe jela ka ok ginyal mako mae mayom gi jok manyocha ng'ato ting'a 500 ng'ato ok nyal laumu ng'at manouso puothe ka dhi nyiewo tich ok ochakore sani kata mano bile mawinjo wa ka thoth gi ong'e ni tije go ne ginyiewo nitie nyaka county commissioners mawinjo wa sani mano nyiewo tich chief maru assistant chief kipenje kako yudo tije koro wuondore kan koro wach tije lela ni neno ka ng'eni ang'o biye wach ma security cha okwadwa dhi nyiewo tich ok ochakore kawuono Victor koro miyo kinyal deyo ng'ama no nyiewo tich ji nyiewo tich nekech lack of transparency nyaka office government gite tich ilando kawuono kata mana tenda gi nyiewo gi machalo nade koro ok anyal laumu ng'ama no nyiewo tich kapok wabire mano to wakwong wang'e ni to tich manyocho nyiewo ni pesa ni nyocho dhi e lwet ng'a okay erokamano senior nyidwa medo wach moro matin adwa wacho yes ni nonro mitimo Siaya en mna nonro mar ji ariyo ng'ama nonyiewo tichni owach ni nokawo pesa momiyo ng'a yes to ng'ama ne supervise owachna ni ne supervise on instructions kowuok kuom ng'a simple tibro ng'e kuma gini nitie data capture gere ka template akiani scientific maka kisungu mok konja piny ok konya kaka jasiaya maneno ni mibadhi nitie county to onge gimetime omak joma nonyiewo tich mondo Ken kanogolo siling 300,000 to wach ni nomiyo ng'a to kata kapo ni Ken nomiyo broker to yot ng'eyo broker ni ng'ama notero ne pesa bwana technology kawa simbu broker ero koro gidwa dhi delete messages to kaka nikech before Ken kelna pesa nyaka bede communications moro manwa bedo godo gi Ken yes ida wagore simu katoro na message ni an Siaya town ka ane club makama bi ko kamano to ane stage rangalaka an gi mtoka mara char namba makama bi nyakenengo bas to kose yudi brokani to koro wamanyo brokani to gi namba jotendeka to ang'iyo ni to simbu Fred ni osegocho ne jomage ikinde mage yes ineno to wabiro to wapenji ni VOJ ing'e Fred tibro koni Fred ni anakia to Fred ing'e VOJ tiko na gati ko karano wacha ng'e simu ukiaru magi investigations ma basic good morning kaka okay good morning kaka wanene yinauru kikaful nyinga okay wadwa matin no golo siling 200,000 momiyo MCA moro Siaya County koni ni dhi miye tich ma permanent and pensionable nen gi diploma e weche mag procurement from the University of Nairobi oseluwo wach ni ma odojo into depression bolo reot the whole day wadak ka waluor ni we can lose him ote mar ng'ato ndiko ka ote mar ng'ata achiel Victor